To kama nyaka sani osegik kanye gi chenro ji adi mosendikore? Mano penjo maber. Nyaka sani wasendiko ji 211,000. 211,000. Mano kokwa kwano makawuono kata manyoro. To numbers wa ni piny compared to gima IBC nigo. Nikech gima watimo niya, ka in Kisumu, tine mi mobilize Kisumu, but the end of the day, ma utieko go ndikruok kama untiere no, uoro na numbers ma ungo. Koro yudo ni jomoko oro 200, okay, numbers ma yudo sedo mang'eny per station en 900 gi 94. Mano timore Kakamega. Momiyo ang'isi ni ok ochuno nyaka wabied kuno mondo timre. Mano timore Kakamega, Masinde Muliro University wayudo 994. Alafu maluwe man watimo Kasarani man wayudo ji 600. Alafu Embakasi East wayudo ji 444. Koro wariwoga numbers gote at the end of the day. Nikech gimomiyo ang'isi numbers wani piny, nitiere stations moko wanya yude number ji ma ondikore chieng'no. Kaka awachni kidhi Anniversary Towers, that's the headquarter. Ok ginya mi numbers. Kidhi Huduma Centers, no, unless you request. But sani atemo develop a communication between IBC and me, so that they give me a numbers go, we post mostly for more mobilization. Because kaka kawuono nandiko, nyoro nandiko ni wasechopo ji 200,000. Jomo wuok kawuono because of that ng'eny. Kichaki ng'iyo the comment, na I want to be in the next, yeah. Ere kaka yudo kwan gi? Nikech wacho ni un gi ng'agini. Koro gima timore dwang'isi niya, kamora amora, wan gi joma mobilize Mombasa. Gin jomage? Just normal Kenyans. Normal Kenyans. Yudo ka ng'ato awachni intiere university Mombasa, immobilize jou, udhi utimo. Lakini timore mayot ni watiyo mana gi social media. Social media kelo ji mang'eny. Koro ka jo Mombasa mobilize megi, at the end of the day wan gi WhatsApp groups mar jo coordinators ma Mombasa, but ok gin accurate again. That's why ka post ni 200,000 tandiko ni these are not accurate numbers. Because okinyange ka ng'ato oro ni fake or right numbers. Kwa gimotimo niya, by the end of the day you go picture kama IBC ndiko, then you send this to us, alafu wago kwan, but ok gin accurate. Koro why you do numbers go through joma mobilize in those areas. For example, about ni Mombasa wan gi ng'at luo ni Walid Sketi, an activist, en akose mobilize ji kuno, to dhi to kawo numbers go to gioro nwa. Nyiso ni utiyo gi IBC? No. Nawinjo kiwacho ni ugo picha mar IBC onde? No, dong neno IBC katieko dong ng'en gin gi different kimskits. Koro kidhi penjo gin ya, iyudo ka station achiel gin gi ji 4 man gi kimskit 4. Koro mondo giyud the total number nyaka gigo kwane ma 50, ma 60, ma 70. Koro sama gigo kwane mwacho ni for the most simple way mondo kik wabed biased koso inaccurate, gindiknwa piny alafu wanogaga picha simple, then nitie jomoko moko by the way, nitie IBC moko mok miwe momiyo wacho ni numbers ok accurate. Koro king'iyo numbers go kikiwe ni mago is the right number, say can either be lower or can be higher. But mostly gin low nikech nitie moko be moko consider. Ineno mani onge kaka inya yudo 700 at this location here. Tie paro moko wuok ni jo IBC osechopo iri mondo uti kodgi, ben adieri? Gima dwa kwongo wacho ni ok apar ka tiyo gi IBC en rach. At level mantiere ka IBC obiro, nikech kata an anya initiate ma agombo ka yudo the right channels, nikech chopo awach mano chopo ka chal gi chopo ka president. Ka yudo kaka chopo ir jo IBC, to wabiro tiyo gi IBC. Nikech ng'ato ko mi pesa mondo idhi immobilize jo gombulu, mano gima rach according to mimi. Mano pogore gi ng'ato ko mi pesa idhi mobilize goons madhi keso ohande ji, madhi kwalo ji, madhi nego ji at some point. Koro gima timore ni an kochopo to the point manya wak gi IBC, because again gimomiyo ang'isi ni anya tiyo gi IBC en kadwa dhi Kisumu kawuono adhi golo pesa no kanyo. Emomiyo wariyo wan mana area mar Nairobi. Koro sani kwa kaka waplan wadhi na Kisumu no, mano ng'iso ni nyaka Willis Raburu, because he's big, nyaka koro enotimo Wabebe Express, koro is more of the business. Koro maybe cost track deal with the universities to adhi, lakini koro ka wuok kendo na dhi Kisumu nyaka many pesa. That's why IBC ko biro on board. In fact dhi konyo wayudo ji mang'eny, because now wadhi wacho ni kawuono wan Siaya, kiny wan Kisumu, kiny wan Garissa, kiny wan Busia. Yeah. IBC